ladies and gentlemen, jadi mo Masira? Jadi mo gimana Masira en? Para iwe. Jadi mo Masira? Masira en? Masira en? Kise manyo ga ngama madam. Ise manyo. Yoro faya mokwongo timo nade? Yoro mara ariyo timo nade? Yoro mara adek timo nade? Yoro mara ang'wen timo nade? Mara abich kadho fifth timo nade? Kasto mara auchiel ogocho ni to amwan obiro gang'one. Obiro gang'one. Kasto iwacho ni bas. This is the day that the Lord has agova. Kori imudo njugu ichamo mugobero itimo. Kato kuoma wi maber, fecha cha utiyo go motimre nade? Mochopi. Kasto chopo. Kato in bende kaka wuod luo ing'e ng'ato notugo swag. Iketo thum. Ing'e ni tugo wang' noloko. Wadok nyaka luoro pap. Kwachi wuonya siaya. Temi luoro pap diriyo. Katich odhi maber. Temi luoro pap ang'owa. Kori bidwa ni luore. Kori idwa mondi moke. To kimoke miyo mondi moke amoka ni ing'e ni nigo salute. Tipo kang'o motimore? Ipo kang'o motimore? Kori ng'eni ya, iluongori bura, idhi e bura moro, tiluonge, an ing'ena jakarachuonya, kanya luo yombe. Tikone ni to wuodo yombe. Magi mora machamo temi chamo ni. Ang'o momi ibiro timi? Ing'eni in e bura kendi. Papi weyo kocha gi jotugo. Kori ibiro e bura kendi. Kori in wan man gi ang'owa gi jathuru. Koni wuod baba. Wuod baba ma wan ga wana kanyakla kamoro. Ka nindo kech tibe nindo. Ka chiemo tibe timori nade? To sama nindo to in samoro nyaka nindo to in timori nade? In ichiewo. Samoro ang'o momiyo kori timo na kama? Ai wacho ni wasewinjore gi wuod dala we wadog ang'o? Udoke pap. Ing'eni sami doke pap to wuod dala uni serious. Oye pa koro gwadhi nego. Koro to tho. Koro uneyo kucha kuchopa chope pap. Jathuru ng'ine Ing'eno ng'i okoni in dong nitiere chieng' mana dwaro to nituora idwa yie. Mani ng'eno wuoyo kodi nikech nitie sama chieng' mana dwa nembo wuothe titimori nade. Kori ng'eni dhi osechwaki sai koni koro tada luore. Iyomo kiyomo ni kori donjo pap. Jathuru. Masira part. Masira, bacha no the half time. No go Masira first half. Koru doke Masira half time. Kudhiye second half. Masira timrenade. To present this, ladies and gentlemen, we have a urologist in the house. We have a urologist in the house, Dr. Oluoch Onyango, of course, giving you the best urology services that you've always wanted. Every time you feel you have any kidney stones, you have erectile dysfunction, you have circumcision, VMMC. If you also want vasectomy, if you also want vasectomy, okay, gimalet ni timo vasectomy koka after every 3 months jaodi, every 9 months. Kori ng'eni dhi alwen gi daktari kon daktari. Sama nabiro katonwa wuoyo maber kendo ni nyisa ni gini ok chak timre. Ang'o maneno ni? Ng'eni tingo result. So you can also do vasectomy and of course kidney stones, anything to do with urology. Maybe you are not the patient, but our old wazees and the mamas back in the village experience this a lot. They also do uncontrollable urine. Dysfunction. Jathuru mwa uwe musiko we ikidwa donje papcha. Ina no jathuru cha. Jathuru no keep limo Dr. Oluoch Onyango to bro make sure ni jathuru no onge samu bro werugo. Kalwenyo chopo to kode. Koro, to prevent all this, ladies and gentlemen, we have a urologist in the house, of course, Dr. Oluoch Onyango. Is he still around? Because said the konyonga ngato jathuru gino we. Is he around? Because ngato jathuru gino we said the okonyo. He gives you the best urology services that you always want. In case you are experiencing this, lachmapusore, that is uncontrollable urine, we have blood in the urine, VMMC, and
everything. So I want to read the number. 0721850826. 0721850826. Save it. Anytime you experience that, or you know someone who is undergoing, or kata mana ine manede itiyo gifechi to jakabondo ramone luongne gi Dr. Onyango. Sindio? Thank you so much. He is a government certified urologist. He is your mitishamba. This is a specialist in urology, giving you the best that you've always wanted. Let's give him a round of applause wherever he is doing amazing jobs. So right about now.